Ratiro mar luongo jo siasa gi miyo gi siem. Gima nitie en NCIC onge lak ma ginyalo kechogo. Lak oweni DPP kod police. Oneno kaka officers mantie NCIC gino ka gin gi DCI officers mobedo makonyo gi tich. Koro gin giwuoyi gionge gi lak ma ginyalo kechogo. Lakini ang'eyo no ketgi kanyo most of the time no ka NCIC kata mokalo cha gitemo ga lean kuom sirkal matiyo sechego to gino interfere kod independence margi kata independence mar police. Wach kineno kaka Kaluma nyoro wuoyo kata even though wan joluo lakini Kaluma nyoro wuoyo marach. Okonego koseyiere jatelo okonego beni wuoyo kamano. Nitie weche moko ma kidwa wacho ti wanyalo wacho gi isi gine lakini ikawo microphone ti wuoyo ni nyithindo inyiso gi kaka ni jo kobiro kama to kal kodgi. Nitie ma kiwacho ni kal kod ng'ato to en chal goida frau or nege tieke. Koro mego gik ma I don't expect Kaluma men en legislator ten nyaka okil kamano ka okonego bed ni wang winjo wechego ka wuok kuom ng'ato on the name of Kaluma. So it is right mondo odhi NCIC mondo winj into why are they doing this. To kinda ng'eyo ni NCIC another thing magitimo en shaming kendo forcing someone. Nyawinjo ka wan commissioner moro wacho ni ginyalo force siasa mondo timango or retract or apologize. Lakini powers ma gin go sana onge to bende teach NCIC no. I'm one of the people who applied for gine mar siasa ma chairman. Neno ka qualify, neno ko gine, neno ka nyinga ne ko wo. Lakini ang'eyo ne teach matek, okay teach mayot. Ma seche moko sympathize kod jogo because seche ma weche timre gi ega koro ino ka gin gi pressure to watim nadi koro to gima duong' sani matimre ma rach sana ma bende hinyo Kenya ka en gima iwinjo kiwacho ni gine bar njore ni miluongo ni gunism ni. To gunism ni yadhe ok en wach nitie joma wacho ni gunism ni ikele gi joma nie sirkal. Hapana, gunism jo siasa duto tiyo kodo. Ja siasa duto Kenya ka tiyo gi guns tende gitiyo go rower ni marach ower ni kata man Homa Bay ka no ka tiere kijande mang'eny maonge tije. To ka gionge tije to tiende ni kisebedo ni maonge tich because of the economy mar piny kara economy makonyo. Ka kori keto nyathini style ma ka ja siasa biro bom 1,100 kata 500 dijen ka opanga idhi tong' na ng'ane ko timo kama. Koro gimonego bed ni watimo sana wan kaka onagi sana ka governors moncho miwa mag be gin gi pesa ma ginyalo jiwo go jendrigi wa empower youth gi mondo gibed ni gin gimoro ma ginyalo keto e fuko gi kata gin gi gima ginyalo nyiewo go kuon moro ma gichamo gin gi gima nyalo keep gi busy mondo ka ja siasa biro to giwinjo ja siasa to kik gitim gik manyono ka timre Homa Bay. To bende kiwuoyo weche mag gunism nyoro ang'iyo gine TV KTN ka seche manyoro joka wuoyo manyoro Sifuna giwuoyo Babu giwuoyo to nyoro no ka nyoro gine gichako around saa 6 kama to kochopo 6 eka koro giwuok Sondu ka koro gidhi Homa Bay to nyoro giwuoyo maber to nyoro kaneno kan tiere njore moro manyotimre kama to koro gima nyoro taman koro sani no ka koro wacho koro sani wawuok koro wadhi Homa Bay sa 12 kadhi saa 1 koro ikidhi Homa Bay to sheria mar siasa wan joma nochung 2019 sheria mar campaign wacho ni campaign chakore saa 2 to rumo saa 12 to jogi gin ka 6 o'clock
kore ka giwuok ni gidhi Homa Bay. To seche ma koro idhi Homa Bay no, that means ni you are misusing these people. Kijande manyoro luwo gigi, you are endangering their lives because in mtoka, in gi bodyguards. To kijande gi, mino kotingo machetes, koro gi liwe, otieno chati, ngino otieno kose jabo otieno. Ikata na police, what be the police? Police bende gina no jende wa, mwatiyo go kama. Kama kubende nyoro gobo ne, kiyo nyoga. Koro, imiyo police teach matek, nwa seche ma, oki observe, gine time monego bedni gini rumo nyo bedni gi walk gisetieko gine mar to gi walk give. I don't think ni gima nyo timre mo binyo timre to en nan jogi aparo gi bende nyo gidwaro mondo gima timre mondo ginwang kaka ginyalo wuoyo go magi soko go wang sirkal ni neno nyoro wacho ni gine dhi nyero gi timo to nyo bedni onge gima timre to nyo bende I mean, they will be very unhappy. Koro jogi tiyo gi yudhe marach siasa. Ema wacho ana kwa gi weu tiyo gi nyithindwa. Kidwaro kawo nyithindi mondo gine tiyo gi marach. Kawo nyithindi mondo idhi go gine. Idhi go iralis go mondo wane to inyalo risk kose. Wadongi dakika 5 kende twatieko twak maro okinyi makawuona. Soma ne ote mano maro Bilashe Motho ngisa ka ini greetings Joyce aluo twaka kendo amoro. Ngisa ka ini Joyce Kenya is full of drama. ICC Ruto ne osenyono